Samoro ma intie jera Malolo TV, ma indien chino mar kuku mar wach, Mikel nie kine ka kinde kodan Jeff Olumbaka. Odiochieng' ma kawuono warango weche mosebedo katimore koni kod kocha. Antiere studio kod achiel kuom oganda mochung' ne chiwo paro ne NASA kata NASA strategist ma bende en Mwalimu Odoyo Owedi. Obiro miyo achiel kachiel mos mare kaito biro nyime kod twak bende warango ni to piny mar Kenya koro chomo kanye weche mag siasa. Bende sausi chopo ne gwaket siasa tenge mondo mi koro oganda odhi nyime kod ngimagi kaka pile. Arwaki studio mari. Erokamano osiepa. Mos oganda. Ne oganda mar Luo kamoro amora ma untie. Adwa ni usik gi chir musebedo go. Nikech oganda mar Luo nyaka ne achon ni rito kod thuondi. Sama pod thuondi ni oke pap to onge ng'ama dok e ot. Omiyo adwa ni utegno kama utegne no onge gima biro mayot. Gimoro amora nyaka ji nind ne oko. To ruoth oting'na umalo oganda na. Erokamano ahinya Mwalimu. Wacho ne gimoro amora nyaka ji nind ne gi oko. Achiel kachiel penjo mabiro kuongo godo en ni un kaka jok mochung' ne chiwo ne NASA paro. Ubedo kanyakla ka ituo nyiso oganda ni oyo mae kama wadwa ni mondo wachiemo. Uneno ka nyocha ne wuoyo kod oganda to ng'eny oganda kata kirango social media in benda ng'ene ineno ka gichal ka gima giwacho ni ne okunyiso gi gima ne giparo. Kalure kod lendo manu singo ne gini ubro bedo kod maduong'. Inyalo nyiso nang'o e lendo ni? Gin ka da penjo gini ne giparango. Lakini kato bedo kamano adwa ni mondo anyis gini nyaka bedie pachgi. Ni gima wagore go ni en gima duong' kabisa. Wagore gi ng'at monyono bunde tiende kora cham to peso nyone tiende kora chich to ganda ne be nie dier ng'eye. Wan wadhi kodu gi teko Nyasaye gi chir mar oganda Luo. Adwa ni mondo ng'e ni chir maru ema biro dhi kodwa. Kech wuoyi kotelo lweny to koganda ne nie ng'eye to toke bedo matek. To koganda ne otelo mbele to wang'e bedo matek. Adwa ni mondo kik ng'ato mbek tol. Gini nyaka warida nyaka chopoko. Afadhali watho kwa chung molo ka wago chongwa. Aneno ka ji bedo gi luoro. Luoro ne madwa na gol kuom oganda. Nyetu winjo weche mane Raila wacho. Gik mwadwa timo, gimwa biro dhi timo. To ubiro chako neno ler mar wachni kaka orimiyo mpango kaka biro dhi. Erokamano nyamoni. Miluongo ni People's Assembly ni. Yes. Onge piny manosekier mokale. Nikech ene mokupogo okelo pogruok e kir sirikal matiyo gi sirikal makwalo. Erokamano ahinya Mwalimu. Mana kanyo erokamano michake godo no ero madwa ni mondo mi mane kama na wuoye oganda dwaro mondo ung'injne gi matindo ni to statement mane ugolo ni ne bet oduong'. Koro oganda dwaro ni to ung'injne gi ni to achiel kachiel nikech jok moko be koka winjo weche mag People's Assembly ni eri jok anyala moko ng'e ni to maendi en okang' machalo nade udwa chake nade to odhi kure maendi gima oganda ok winj kesa samoro oganda osing'yo kod weche musiku wacho ne gini maybe kawuono wadhi demonstration mando tinig'eyo to chako kelo ne wach moro ni People's Assembly magi e kigin weche machalo nade. Mokwongo kapok adhi e People's Assembly nyaka oganda nang'e ni yiero mane otim sani monuoni otimore marach moloyo mane okwongo cha. Ka nitiere illegalities and irregularities makoro jaluo ng'eyo makata okaloko gi dholuo to tinde ging'eyo notimore molo moro cha. Omiyo adwa ni mondo ging'e ni court be nitiere kendo court be wadhi. Udhi e court. Wadhi e court gi bad jomoko kaka NASA. NASA tok dhi. To ang'e ni joja to dak gi sedhi. Yes. Supreme Court kitere wach to nyaka ing'e ni kisetero evidence to kichaki med moko gi koryo. Okichaki kel moro kosechakore. Emomiyo okirikni piyo ni kimisa yude ringi tero. Imenyo mikoni koro tachoko te. Sabe koro dhi rumo. Yes. Kaiti ringi tero tichako yal. To kimondo ni na otiek yiero wuok tich. To tich ariyo in court. Evidence miyudo bang'e no koro onge kuminya tere. En koro ok tere. En koro iluongo ni inadmissible. Omiyo nyaka koro ubeda mos. To kato bedo ni mano nitie to ne uwinjo statement ma jakom no wacho ni People's Assembly biro bedo nyaka chieng' moro wayud president ma legitimate. Tiena ni president mar ratiro moganda oyiero gi kura. Mano bende no wacho. People's Assembly ni ema nokelo gima iluongo ni French Revolution. Nikech People's Assembly ni sama giyalo buchgi magi ng'ado gik maricho momiyo wadwa golo gi ka. Marwa People's Assembly ni be wang'ado marwa. To jopiny te chakre Mombasa nyaka Kisumu neno ni to kare NASA mano ng'ado gini maber. Sama NASA odhi e strike
to giwacho ni mae gima onego timnwa mondo strike room. Wambe wamiyo gi duoko ni wan to mae gima dwa timo nikech pesa nitie maromo kama madhi kama. Koro kama emo dwaro ta watimonu kama to moro ni to kwanya timonu. To ging'iyo ko ni ma e sirikal manyalo. Manyiso ni mwalimu People's Assembly en bende en sirikal en owuon koso en shadow government. En tipo sirikal. Ndalo moro kane wasomo ni winjo gimoro ni nitie shadow cabinet, shadow ango, mano opposition bedo go. Mane ginono go sirikal matiyo. Gikete go tesre. Nito mutiyo ni mada kutim maber kama. Kendo shadow cabinet no ne opposition be ne yiere ministers gi mochung' ne education mang'iyo counterpart mare mana sirikand cha. No kelo ng'eyo kuom jopiny. Nikech ng'ene japiny kineno kimiyo kipogo jopuonj mshahara siling 20,000 to ginyalo paro ni ng'eny. To ka the shadow government bobiro mokoni wata waneno ni gini nyalo bedo 27 nikech revenue mochoko en ma to mwatimo go moko gi en ma to education ema important e piny. Kairo jopiny ng'eni kari malo waka. To ka katiba no osebiro mano golo nyaka penjo mani penjo wabunge e parliament. No golo nyaka ministers ni ok bed wabunge koro onge sama iyudo gie. Omiyo koro gimiluongo ni people assembly ni nyalo tiyo moloyo. En gima ber makawa wuotho go maber mwaketo jomotegno obede. Ma jo Mabei oro yawuotgi to jo Kisii oro to jo Mombasa oro kata jo Nyeri be koero to ora mag gi moyie gi wachwane. Mondi ne kaka obiro tiyo. Erokamano nyamwalimu. To ang'eyo ne Migosi Odinga ne okonyiso oganda ni to bro chakore karang'o. Ang'eyo ni bende intiere kod hindo moro ni to uchano chako chenro gi eki karang'o. Ing'e ni en gimi chako sani ma sama wuoyo kodi ni pod igoro gimi kisungu luongo ni structures. Ere kaka wabiro keto members madonjo assembly ni. Ere kaka wabiro romo. Ere kaka wabiro yalo. Ere kaka wabiro miyo jopiny weche mwase yalo. Kamano kaka sadhi. Na winjo ka wachi ni obro bedo inclusive. Ni nitiere jod bura nyalo donje, MCS nyalo donje, oganda moro amora bende nyalo donje. Nyalo chiwo nwa ler kanyo ni to ka en oganda moro amora ng'ama nyalo donje en ng'ama chalo. Inclusive to nyaka obedi to be nyaka wabed mariek. Nitiere gimoro just chako timore e piny Luo ka. Ne yudo ka nitie jotelo moko abich. To jatelo abich gi en MP, en chairman mar party, en gimoro amora. Koro samo dhige buche gi onge jotelo ng'eny e piny Luo samo bro tero ji citizen assembly ne. People's assembly kata citizen assembly ben. To nyaka wang'e jomoko mabeyo man gi thuolo makata ka jomoko yale bunge kucho to gimbe gi yalo ka golo wach. To timoro jatimore ni jomo ni gitelo mang'eny ema podi chaki mede gigi. Koro kata thuolo magi wuoth go gi ji gigi be koro onge. Mano ibiro tim kamano. To mano be podok mon MPs maset bedo members of the People's Assembly. Pero kamano. Kore wacho ni oganda machalo kaka mane ji bende nyalo biro mondo mi o join People's Assembly no ero. Wabiro bedo gi ji moa e migepe mopogore kata jofwambo gi keyo be nyaka bedie. Erokamano. Wabiro kawo yo matin mwalimu kae to kwadwogo to wabiro nyime kod chenro ni eri mar kuku mar wach. Moro intie jara Malulu TV wachako kwadwoge thuolo mar ariyo ma inde chiro mar kuku mar wach kod anje Fulumbaka. Antiere kod achiel kuom oganda mabende ochung' ne golo paro ne kwethnero mar NASA ma en mwalimu Dowidi antiere kod studio. Kane pok ing'eyo mano ere wendo ma an godo odiochieng' ma kawuono achakaro ki studio. Erokamano Jeff. Mwalimu kane wadhi e yweto ni nyisa ni ubro dhi e doho to kutiyo gi bende moko machielo. Manyiso ni un kaka NASA ok unyal dhi. Ng'ato nyalo penjo ni to ang'o momiyo dwani mondo mi udhi ka utiyo gi bad jomoko to un ok udhi wegi kaka nudhi e moro mokalo mano tim tarik 8 chande. Koso en buok koso luoro ne kudhi to samoro duoko ok nyal bedo kaka nobedo emane okethi chien chande. Adwa ni mondo ing'e ni ok awacho ni wan kaka NASA ok wanyal dhi. Wanyalo dhi. To waseneno ni wawe jomoko go dhi. Mondo wamigi sir. Undhi mana miyo gi support. Wach moro ni wane mwadhi no. Bende nitiere to ok wanyal dhi to waweyo ni jogo dhiyo mondo wamigi support.
ing'e ni nitiere yalo moro winjo ka ji yalo ni jotelo mag NASA ema nowacho ni mondo keth yiero manyanza mondo kik temre weche machalo kamago. Gima wigi wilgo ni doho mar Supreme Court oyiene ng'ata ng'ata ma ja Kenya dhiye. Yes. Koro kochuno ni NASA ma nyaka dhi gi wegi. To yalo mibiro yal kanyo ibiro yal e niaba mar jo Kenya, wananchi ma Kenya moneno ni gini ne ok otimore yo maber. To nyichi neno ka Jubilee temo matek kabisa mondo kow gimiluongo ni turnout malo. To king'iyo joma ng'iyo TV, somo gazet, an observer en mane tijano koro ne ok adhiye nikech ne bende waonge. Onge kama ne ji oriede malong'o kata mane piny Kikuyu Nyeri kucho ma ji oriede malong'o noriedo piny Lang'o to koro ne rach moloyo ni gombolo ji nowuok oko matin. To iyudo ng'ato wacho ni kind saa 10 yes gi saa 11 ni ji manogo ombulu oae 3.5 million nyaka 7.5 tiende ni ji milion 4 omedore. Koro king'iyo gino namba 1 kago kinyi ne Chebukati nowacho ni turnout en 4.8 million motelo sa 10 no. Yes. To ka koro ji omedogo kura to koro dhi 3.8. Donge neno ka mibadhi nitie ka. Kaka ji medogo kura turnout onego dhi malo konego dok piny. Mano namba 1. Namba 2 kiwacho ni ji 4 million ogo kura e 1 hour. To nogo kura e 35,000 polling stations. Tiende ni jogi nyiso wania ni polling station ka polling station ne ng'ato kao second 30 kende mondo go kura eka digi los ji milion 4 kuom 35,000 polling station ng'ato ne go kura 30 seconds go kura dhi. To be giwacho nwa ni jogi ka nego kura to ni koro ne ogiti gi Kimskit. Kimskit tije yodi keche ni kete lweti to kose somo lweti to gimora mora nyingi gi namba kipande okao. To kodhi oko nogoe Kimskit ka to tiende ni koro nyaka ikel kipande ni mi fill form 24A. Ma form 24A ni agents man kanyo te sign ni in ne ionge system mar Kimskit mondo igo kura. Ma ok nyal kawo dakika matin na par. Omiyo jogi ne wuondowa. Mar ariyo tarik 28 dwe mar 7. Yes. Chebukati nowacho ni Kimskit man tiyo te to gin 4,117 ma spare makadi niponi moro gore pech kata gimoro timo to gibiro tiyo go. Machielo manowacho ni ji 5,300 kende kuom ji milion 19.5 mondo kaka voters. Yes. Kende ma ok nyal bedo identified gi Kimskit. Ema ok nyal yude i Kimskit ni. Kadiponi gimoro rach ni lweti okethore ma gini ok nyal somo. Yes. Tikao namba kipande ni tikete iye. To golo nyingi gik moko te. Tigo kura. Onge kaka jogi dhi loko pach doho gimomiyo Kimskit ni ok otiyo ji otiyo karata. Onge kaka gidhi loko pach. Mineno ka yiero ni richal ni en koro orach moloyo mano tim Agatha. Ena ni jogi jo maundu gi mibadhi gi jokuoge ginyalo dhi temo gajo mondo kik Supreme Court obedi kaka ne ok obet cha. To mano be oganda mar pinje ma ok ononegi. To mano be wan kaka wantie ok nwayienegi. Omiyo lweny ni poko rumo koko chakore. Luoro ma ji dwa bedo go ngoche ne onge piny luo. Ji obeda jochir. Aneno ka mwalimu nitiere jok ma wuok koni kod kocha duonde machalo kaka riwruoge mag kanise. Aseno ka jod bura mopogore to moloyo mag Jubilee sani koro temo wacho ni gidwa ni mondo mi olok chike, mondo mi sirikal omedi, oket bad sirikal obed malach. Omede mondo mi yud ni koro wach moro ni ka ng'ato loyo to loyo kawo gik moko te ni onge. Koro yudo ni to ng'ama namba 2 ma bende bedo opposition leader en inyalo miye lemo mane. Paro ni maendi nyalo kelo riwruok e kind oganda mondo bang' higni 5 ka higni 5 kwadhi e yiero kik wabed kod ywaruok koni kod kocha nikech ng'at molal Nyeri kata en gi ji milion 5 to owinjo ni olal kendo olal ma en onge kamoro amora modhi. Paro ni mano en paro machalo nade. Iwinjo onge kama ji biro bedo ni ok lar gimoro. Kukere namba 1 bedo president, namba 2 bedo prime minister. Yes. Ji koro biro chung mang'eny ma pod biro laro nyaka namba 2 koro biro laro ma ji goria goya. Omiyo nyaka wadog chien e pachwa mwang'e gimilaro. Gimilaro en mwandu.
Kenya ka oseket ni kitelo ne sirikal tich kwala mwandu ma imbi meu madwaro mo gi sirikal mwandu imilaro ma ok telo maber ne onge ng'ama laro ni mondo tel maber jogi mibadhe gimilaro ineno ka standard gauge railway ka no oger gi 327 billion ta dieri makende no nego kok gere gi pesa mang'eny to no bed 200 billion pesa moko gi gaja malo ka gajo pesa bilani ema koro milero nikech mokwongo jomose gajo pesa gi oluoro ng'ama biro bangi ni nyalo tweyo gi kuom gajo pesa gichak gi kedo matek mondo giyud thuolo mar dok gajo pesa sama gidwa office gidwa ni mondo giwe office ne joma chak gajo go pesa mondo koro kik bilawgi mane mamiyo gini ji gore ne matek mar ariyo dwa ni ng'ama dwa golo jomibadhi e loch nyaka wuondre ni en kokawo loch to jomibadhi onge gi wach pesa ma gikano oko giduoka thurka onge ng'ama biro penjo gi penjo moro amora mane ka koro gimbeko tol koro gikala gi ahinya to kineno thuon ni jogi biro tweyo jogi biro rodho koro girido kamba koro gikala gi koro gigore nikech ing'eni ging'ado bura e chunygi niya kwa miyo ng'ane loch to wadhi e jela to kwa tame loch to gima lich manyalo timore ni jopiny gi owang' moriembo wa koro wadhi exile afadhali dhi exile molo dhi e jela to paro mineno jonabi koro biro goni ni mondo yaw sirikal koro prime minister koro bedi ma iyoyo ugo mondo uling ni kare gimoro biro bedo kane wan tidhi doko keti prime minister ma president nyalo fire onge pogruok ni gima tiangi kech ma tiangi be president nyalo fire sa asaya koro mineno ka en sirikal mi ji bede ji te to en katiba mawacho ni prime minister biro bedo to prime minister ni en ng'ama nobet namba 2 ma koro ong'eni en ng'ane be ok nyal riembe to mai miketo ma koro ko fuol ni tidoge donje bwo mesa ni eto kubitiyo to mar ariyo katiba ma wan go sani mondo wang' mano bedi wabro dhi e referendum mondo sani wadhi e referendum man gi haki na okweli betin kendo ibiro yudo ni jo Jubilee mwadwa ni wagol matimbe gi richo gi ema pod biro draft bill mar referendum ma ko wuok kaka ok gidwar to pod ok odhi kalo nikech gisefwenyo mibadhi mar kwalo kura omiyo koro sani eri mibadhi mar kwalo kura ne nyaka wagol mwanyon piny itemo wacho ni sani ka koro Jubilee ng'eny od bura to nenore ni chike ginyalo kalo moro amora magine magidwaro Aero kamano mwalimu nyisa ni to wach mogik minyalo we godo oganda en wach machalo nade waket weche mag siasa tenge wachak dhi nyime kod weche mamoko koso pod wadhi mana nyime kod weche mag siasa aparo ni oganda luo kama untie sana wetene matendo miluongo ni youth adwa ni mondo ng'e ni kawo loch ikawo kod mwandu nicha wadhi wawuotho ma waketo siasa mbele to manyo mwandu wawe ka wuotho chien kichopo mbele kacha tiyudo ni mondo wang'e kawo jotelo maluwi mudhi manyo go loch nyaka ibed gi mwandu miwuotho kodgi kendo mimiyogi kaka oganda wapuonjre manyo mwandu youth mantie wayaw yore mane kor gwengewa mondo jowuotho wuothi joala ogoala joma dhi tich odhi nyithi sikul odhi sikul to ka ithurwa kae mochak wakete roadblock mag kite waloro goyo nogendini wa ne joma ditero hospital gotieno kata godiochieng wabiro bedo nwa wuotho kwa dok chien e dongruok mar Kenya ka sani koro wachak manyo jotelo manyalo kelo dongruok kod loso mwandu emikawo go piny joma koro moko nwa loch gi mwandu ema nomiyo gidonje loch ok gin jotelo maber malowa waloyo gi chia mar telo ka ok kamano oganda na watiuru matek walosuru mwandu mondo wagore go gedini mamoko kawo ng'ato nonyisa ne ka mwalimu odoyo video duogo e studio tipenja ni mana penjo mayot ni to ka iwuok to penji ni to kanan bende pod gidhi an penjo ne Roma koro gine menyalo duoko gi kaka chiel kuom jok ma bende ochung'ne golo paro kanan wabiro chopo nikech Nyasaye ok riambi to ko wakete chir kaka wakete ni to wabiro dhi ung'e ne jo Israel notieko higni adika pok ochopo Kanan higni kanolo 40 nikech desert kende mane gibudho higni 40 ka gisewuotho magi ya Misri wabiro chopo ruoth oting'na umalo ga oro sani un kanye
sani wan e dho aora wakalo aora to wan kana erokamano mwalimu. Agoni erokamano kuom biro e chiel kachiel e studio. Miyo oganda duto geno kendo kinyisogi ni pod untiere e dho aora. Iwacho ni ubiro chopo, chieng' ubiro chope, ibiro duogo mondo inyisa ni to uchopo odiochieng' machalo. Kata kamano, gima medo nyiso oganda kamoro mantie wabedo kod kwe, penj ne odhi nyime maber. Wageno ni penj bende mar klas 12 bende wakwayo unuhayo maber ne jopuonjre wabiro timo penj machalo kamano. Mwalimu ni mwalimu to wiye wil gi kwayo ne jo klas 12 bende awe maber e penj. Adieri ne jo klas 12 madhi timo penj. Nyasaye mondo yaw pachu mondo bed maler, ang'e ni penj to koro chiegni rumo. To korumo to ukal to kendo kusekalo. To Nyasaye owuo gi joma yiero ji e sikunde mondo yierne aji e sikunde. Kata an mabedo kani nyara otimo penj, ang'e ni otimo penj mogik sani mondo tieki. Ruoth oting'na umalo. Erokamano ahinya mwalimu. Agoni erokamano dumo kala Jeff Olumba ka uritu masani.